Machiegni kendo janeno marwa mano kodong' ndalo matin to ji dhi e yiero pacho ka duolno ma bende nyayo kwe pacho ka NCIC ogolo lipot ewi counties mamoko pacho ka ma bende giwacho ni wechego eko mag weche mago mag lweny nyalo bedo ni ni malo sama campaigns medo chacho ka IEBC puodho jochung' tulo ma ka kod kacha bende muoch e romo mag josiasa kaachiel kuomgi oneno e boma ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Penjo ma entiere ni bende waketo ikruok makare mano ne nyayo kwe motelo ne yiero e chenro ma kawuono mar mine wacho mano e gima wang'iyo. And make sure that some everybody has an opinion and a right to speak. Mana kamano ero wantiere kod Roslyn Onunga mawuok e riwruok no ero mar Local Capacities for Peace International kata LCPI en jata tije kanyo ma wadwa twak godo kawuono ka wang'iyo gimotimore Kisumu, gik mosebedo ka timore pacho ka e weche mag lweny ma ka kod kacha oimore kendo machiegni. Oimore Jael, erokamano. Ineno kendo iwinjo gimotimore kawuono e rally mantiere Kirembe kuma achiel kuom jachung' nitiere kaka ne tulo moro matin owuok kanyo ero ma tear gas oba. Ma bende en kare ka NCIC wacho ni Kisumu en achiel kuom counties ma bende giketo kata ginono matut. NCIC to osewacho kamano, to gima timore en ni onego warit kwe nikech ka ng'ato oloso rally mare mar siasa to ok orwaki kanyo, ok onego idhi kanyo. Ka ok uwinjre kata ok ung'ere kata ok un osiepe, ok onego idhi kanyo nikech nitiere josiasa mong'ere ni ka wang' idhi kanyo to tulo wang' ne wuogi. Like, jachung' no to wacho ni norwake kendo nomiye barua nikech nitiere yepo mar chiro moro ma bende ne nitie koro bang'e koka ji ne dhi e romo ma kawuono no e rally no. Koro ka norwake to mano ema wawacho gi dho kizungu ni political intolerance. Ma mano en gima rach kabisa kendo en achiel kuom gik ma NCIC ng'iyo. Emomiyo ka gi rank counties to moko yudore ni gin high risk. Nikech onego bed ni kata wapogore kata paro opogore kisiasa to pod onego bed ni anyalo embrace pod wanyalo bet mwawuo nikech gikone en ni wadwa serve jopiny to wate wa serve the same same jopiny magonwa kura. Koro miyo kata paro na dibed nopogore kata an e party mopogore onego bed ni wanyalo bet mwawuo mwa reason together mwa embrace each other nikech japiny achiel achiel ni tema wadwa ni mondo watine. Ing'e ni chieng' Madaraka ka bende niwacho weche mag arita kwe ma Kisumu to jochung' mopogore ne wacho ni gin gi singo ni gibo nyayo kwe. To sama giketo singruok ma kamano ok ng'igi gin owuon, ing'iyo nyaka jogo eko ma bende luwogi. Kaka wuono gavana ma Kisumu to wuoyo makare mowacho ni ji owinjo obed kanyakla, ji nigi paro mopogore to mago duto to owinjo kel kanyakla. Sama koro jogo maluwi kata johera magi timo tim ma kama, okang' ikawo ne ng'a? Mokwongo kaka josiasa jogo maluwogi onego giwuo kodgi mondo gibed ni gitimo gima jatendgi ni dwaro nikech ka jatelo dwa ni mondo oket kwe to jogo maluwe ok ket kwe ok ogol picha maber. To ka wadok chien kanyo kaka gavana wani governors 14 mag Lake Region Economic Bloc no sign peace charter ma giwacho ni gin kata ka ji dhi e kura before, during kata tok kura gidwa mondo gikel kwe. Koro miyo jok maluwogi gi ema nyaka koro otem matek mondo giket kwe mondo gitolerate jowetegi josiasa mamoko be gi supporters mamoko bende mondo mi kwe obedie nikech lweny ka siko timore sate to ok wabi bedo gi dongruok e piny ka. Mano adieri sami iwacho Lake Region Economic Bloc ka wang'iyo counties ma okwan duto te ma tulo nyamuoche, Lake Region Economic Bloc ogolo thothgi mae gi peace agreement ma bende koro iwacho no. Ang'o motimore? En ni ne giwacho awacha to ok giketo kenge koso? Ok apar ka ne giwache awacha nikech ne gin ne gi commit gin giwegi ne gi commit ka ging'iyo ni kwang'iyo Lake Region Economic Bloc economic development ok wanyal bedo go ka koko nitie ma mano gima ne gibet ma giwinjore to mana kaka iwinjo iwacho ni joma luwogi gi seche moko tijgi tek jatelo dwa ni mondo otim kama to joma luwogi moko samoro isepango maber ni Kama e kaka idwa mondo odhi obedi. To jomoko dhi owuok kumoro nono gi weche ma galagala mag lweny. Koro emomiyo kata wan kaka jokel kwe wamedo mana kwayogi ni yawa wakeluru kwe, wan nyithi ot achiel, kata bed ni wan e parties mopogore opogore, kura to biro to kalo. To kura kosekalo pod wan mana joka ka ema pod nyaka wabede. Omiyo governors gi to osetimo matek ma gise sign ni gidwaro kwe. Koro japiny wakwayo keleuru kwe. Manyiso ni pek koro nitiere kuom japiny kae. Pek nitie kuom japiny. Kawuono bende aneno ka jopiny mantie kanyero e siemo kendo giriembo obila ka giwacho ni obila nokasore ahinya mar diro iro malungo wang' kata tear gas. Giwacho ni bedo ni obila nitiere kanyero bende medo tension moro matin. Ma ni kare romo mag josiasa gi obila owinjo bede ni mabor. Romo mag josiasa obila onego bed ni machiegni. Nikech obila en ng'at ma rito security mari to mar ji te. Nikech kata ng'ama ok dwa ni obila obedi ni, tulo nyalo wuok ma en emidhi hinye. To En ma obila achiel konye. achiel ni en ema wang' obila ne konye. Obila onego bed ni en ng'ama en osiepwa. Ok onego bed ni en ng'ama kwaneno to waneno ka gima en jakel tulo. Omiyo weche mag siasa gi kata rallies miketo gi obila nyaka bede. Obila be mana jarit kwe mana ka wan. Koro warito kwe wate. Erokamano ahinya. Sama NCIC ne golo lipodgi e wi kuonde ma tulo nyalo muoche, e giwacho ni ging'iyo gik mopogore opogore. En ang'o momiyo counties kaka Kisumu, Nairobi, Mombasa gini oket ni gin ma gin malo kabisa? Koro mokwongo NCIC notimo survey margi. Koro ewi gik mane ji owachonegi kata an achiel kuom jok mane gi interview ka gibiro Kisumu ka. Koro report gi ni ne lure gi gik mane ji owachonegi. To kaka kuonde ma giketo high risk sana sana, iyudo ni nitiere conflicts moko ma osebedega chakre chon, pre-existing. Kaka koro wan Kisumu ka, wan wasebedo gi weche mag boda e kindwa gi Nandi kata gi Kericho. Ma wabedo godo osebedo higni kata boundary issues ma IEBC pok oloso. To gisebet ka gikawo hatua lakini en gima pok otieki. Koro gima timore en ni kila higa abich ka abich ka wan gi kura to gigi tugore. Tulo muoch. Tulo muoch to ji kelo wigi gi gik ma osebedo ka nitiere kanyo chon. Koro ka ne en boundary kata ka ne en land moro, ji oting'ore obiro pore e puoth ng'ato, ji ogedo, ji odak. Ang'o miyo girito mana kinde yiero? Kinde yiero, ing'e ni ema koro inyal winji. Weche tugore te minyalo winji bende. Nikech ing'e ni wach kura en wach matek. Tigoye dichiel bang' higni 5. Koro ting'e ni ng'ama getiga, ing'e ni omanyo gimoro mogidigo. Koro mano ema ka kura omuoch, chiegni ni bang' higa 5 ka higa 5 gigi tugore e boda. Boda nyaka bed gi weche. Koro magi contribute, gi contribute e wach NCIC ni. Kabisa kabisa. Pre-existing conflict. Koro ang'o mowinjo tim? To ng'a mowinjo timgi? Koro gini wan kaka jokel kwe wawachoga ni kwe chakore kodi gi an. Tij kwe ni en mar ji te, ok en mar sirikal kende. Koro wasebet kwawacho kaka koro land gi boundary disputes gi mondo IEBC otiekgi. Mano to en tij sirikal. To kelo kwe e boda to en tij japiny. Nikech sama kura onge ma ji odak adaka kawaida, ibiro yudo ni e boda ka Giwinjre. Jaluo wacho dho lang'o, jalang'o wacho dholuo maliw ma samoro ok dipog ni ma jaluo to ma jalang'o. Kendo gidak gi kwe. To koro ni kura ni koro pogogi, to sama wang' gihinyore kata gigore ma githo, gin ema gidhi asara. Dhano Roslyn, mathagore ni ema dhi asara. Dibede ni josiasa nitiere gi lwedo e wechegi? Kaluwore gi report ma waneno ka ma NIC ogolo ni, nenore ni kuonde moko josiasa bedo gi lwedo. Dong' ineno kaka koro lweny motim kawuono ni, jok miwinji wacho ni supporters gi. Nitie jok moyie tho ne jasiasa. Ting'e ni ka jasiasa owacho ni left to ji dhi left, koko ni right to ji dhi right. Nikech koro jomoko gi, an a support ng'ani, koro gimoro amora mowacho nyaka tim. Koro emomiyo ineno kata ka pre-existing conflicts gi. Koro josiasa moko be chierogi, ineno, mano koro igerruok goro agera mondo ji olweny. But gin ema gifuel seche moko weche machalo kamagi. Erokamano ahinya, Roslyn. To bende kuonde moko pacho ka bende waseneno lweny moko kaka odiochieng' manyoro, nek moko motimore Kajiado, nitie moko ma bende timore Baringo, ma magi ok gin e romo mag josiasa. Magi tinya wacho nang'o matimore nikech gibe gimedre? Ma Kajiado taparo ne en mar polis mane polis ogoyo japiny bunde, to mano to naneno ka sirikal owacho ni gibro kawo hatua. Mano ema samoro miyo ineno ka japiny ok dwa polis kuma ji nitie, nikech giparo ni samoro polis nyalo tiyo gi force mang'eny. To mano en gima wan kaka jorit kwe wa condemn kabisa, nikech polis ok onego bed ni tiyo gi risasi ka goyo godo japiny ma harmless, mok en kata armed, onge kata gi gimoro amora moting'o. Gin ne gi protest mana ne weche mag gini mag le. Koro mano to hatia kabisa, ok onego bed ni timore. Ma mano gima nyaka wa condemn. Kata mana joma protest, kata mana tulo manomuoch kawuono, polis tiyo mana gi tear gas. Ang'o ma koro nyaka owinjo watim e dakika matin to watieko? Ang'o mowinjo watim mondo oduog geno, jopiny obed gi geno ne obila kod geno ne joma moko ma bende gineno ni geno margi orumo kuomgi? Jopiny onego obed ni gi interact closely gi obila. Weche ka nitiere, report uru. Jowa ong'iyo giwacho ni obila rach, obila rach, to kata gik moko matimore gi matulo mamuoch gi ok gi report. Ting'e ni ka polis kok i report to onge kaka polis tiye konyi, nyaka ndike e obi mane ka dang' konyi. Kasto jok ma bende rito kwe kata organizations moko ma bende tiyo tij arita kwe ni owuog oko mondo wabed gi activities mariwo jopiny to kod polis. Jo bishobe gi jo kanisa bende owuog oko mondo wariwre uru. Gini en giminywako mondo wanywak uru mondo mokwongo wach polis walosi, to maduong' mogik wabed gi kura man gi kwe. Erokamano ahinya. Mano kanyo Roslyn Onunga mawuok kanyo e riwruok mar Local Capacities for Peace International kata LCPI, ka wang'iyo godo weche mag keto kwe e kinde kata e ikruok ne yiero maduong' mabiro. Wakawo yueyo matin, waduogo gi weche manyien ka wadhigo nyime.